live chendu mari mara Manyi County tielo mokwongo nyaka nene nowacho mondo mi wakelu governor ma Migori County 044 Mheshimiwa Governor Obado wakele chendu ni nowacho mondo wakelu Human Rep ma Migori County na wamanye mwakele nowacho mondo wakelu Speaker mar County Assembly ma Migori Mheshimiwa Boaz Okoth wakele kairi live chendu mari mara Manyi County molo chutho en County Assembly monde kosigana County Assembly ne gwenge makaluko ni mantiere kod dhano pogore iloni Cosmopolitan bende en ngat maluongore ni Miujiza Deputy Speaker, Miujiza Speaker, Miujiza Governor mwacho no dhibiro 2022 chendo mari mara Manyi County nyinga en Haron Otieno machigni ilodwe TVT pachiel kende pinyo nagi nikech gini en maro molo chutho ikete kairi nikech wan emo penjo telo penjo motamo jomoko penjo kobedo wacho nya kwa got jaduong edenade Happy New Year and machigni lodwe TV jaduong edenade mokongo yena mundo mi poch gi park ni samo chopo kairi onno ka lodwe TV mi ket nero jaduong mano nyiso ni hero lodwe TV ainya ero kamano jaduong Mheshimiwa Boaz Okoth walose kinde nero ma weche osebedo mathoth ahinya weche mag BBI weche gi mag assembly weche gi mag oversight scorecard mari kapok wadhi gimora mora County Assembly ma Migori en county machal nade jaduong County Assembly ma Migori yes en county machal gi mamoko e Kenya mangima yes mana ni kakoro wakao pinje mag Luo Nyanza kata mana kuonde mopogore en county mane gi jok mopogore ten joluo nitie joluo mang'eny jokura nitie ema luwo joluo wan gi jobaluo mano county ma Migori wan Goria wan gi Jokisi wan gi Jokikuyu to ne wan ji proud gadek e kinde mokalo cha yes to sani wan ji proud gabiriyo mane County Assembly ma Migori ji 57 yes ji 41 gin joluo MCS Mheshimiwa yes 41 gin joluo koro ka wan gi Jubilee Beach Independence abiriyo to gi party moko ariyo kanyo yes mane makelo wa jo mani Migori kawa doke kaka communities malungo ka chalo yes wan gi joluo kitingu duni malo matin jelo ano ka director wan gi joluo yes to kendo kiweyo joluo gi wan gi Jokuyu yes wan gi Jakikuyu wan gi joluo mane kaka wan en kama kikore ma kisungu longo ni Cosmopolitan kendo jodo junior on chamo puro kidwoke party to ma sewacho muka Mheshimiwa ere kaka inyalo mai setem ma ikelo Migori County Assembly no bedo gimara chiel kata bedo nini goganda mopogore jaduong to nikech kweth mari chalo kagima en county ma kizungu nyaluongo ni unique opogore gi mamoko abet Deputy Speaker 2013 yes kaeto akaw acting speaker 2014 yes karumo yes to nikech kaka nabet awuok e background mar MCA ang'e kumwae to aonge ga bende gi wach mar ukabila yes koro mi aseketo yawa yo moro ma giwinjo maber gi te ka gin e Migori County Assembly as a whole yes kato bet ni shida magwa nikech jo Kuria ng'eny gi no biro jo Jubilee yes to wasebet kanyakla chiel gi matimo kanyakla makata seche moko ma weche mag ODM arwako gi arwaka kwa dhie kanyakla chiel kaka sema kailo serwako jo ganda mamoko e weche gi mag ODM wang'e abe ni BBI channel gi nero ma ODM ne dhiro mateka hinya county mari no kale kata kamano ukale gi chien jomoko wacho ni kale nikech MCs magi moko noko siro BBI mara Migori chung mari okongere bottom line ang'o miyo ne kalo BBI modeko jaduong kano miwa report mar BBI yes anageno ni Migori emane MCs obedo involved mo sign gino chiegni te yes koro an kaka signing oboke kane signing oboke mar ni an ayie gi ma signature collection okay signature collection yes ne gintie gi te makadang kwan namba yes anyalo wacho ni
perhaps ne wan number achiel. Yes. To Migori being what it is, kaka sewinjo ni, kaka sewachonu. Yes. Yen gi diversity. Yes. Mopogore ne wang'ado kendwa ni nyaka walu due process mar bill kodonje ot. Ok wang'ino bill mane, bill kodonje ot nigi process mare. My process mune wadhi go through mogik ni the Super Tuesday boyodo wakanyakla ma wakale sa mowinjore e sa assembly time. Yes. Koro wan ne marwa odhi maber makata ka ne moko bedo challenge. Yes. Ok nyal challenge. Mheshimiwa ncha naloso koda ka gi senator mar county ma Migori mana molor Ochilo Mbogo Nyako to nowacho ni Migori County Assembly un jok masani koro kunya wacho ni nyathi ma BBI ni min maru uchalo mana ng'at moyudo ng'ama miyo mose mich to utego mana nyathi. Ochilo yako nengo ngeni kama president Yes. president mar Kenya en Kiambu. Yes. Kiambu notimo gima notimo. By the time makoro wawacho ni wakalo BBI Kiambu okale ng'iwa. Koro ok ne wapiem namba 1 2. Yes. Ne watimo process ma watertight. Maonge ng'ama nyalo challenge nikech kama nigi challenges mang'eny. Ng'ato nyalo wuok from kamoro amora to dhi wacho ni jogi ne ok oluwo kaka idware. Koro mane momiyo ka ng'ato nene ni ne waseyudo 24 gun samoro ne ok wadwaro. Yes. Mano wich ma ok ochomo yo. And again, yes, ne wagombo ni senator marwa no bedie kodwa kaka counties moko nikech kome ni kacha sama ne wakalo gini insun nitie wach moro maonge riwruok ma ok nyal konyowa. Sama president ne pongeza jo Nairobi kama leaders nitie. yes, No kodhawo ne jo Kiambu. No ng'e ni jo Kiambu timo gigegi. Abi kaka nyase wacho ne jo jaloch marwa ka ma jakom ni anatie kito tarik kama Tuesday adikale. Kuro gima ne ng'ato keti ni gocho ne baba muloso kode musiloso gi baba ni tarik makama brokal. No kaloso gi baba direct. Yes. Nase nyiso jo party. Yes, ni ibo kata ni makama kuro wakale. Yes. Wan gi jo party kendo ne gimor kendo jakom mar party mar Migori County. Yes. Ne wan go kendo ya enya processes te mane watimo. Yes. Jakom mar party mar Migori ne wadeko nikech ne pod waluwo chike go mag party mondo mino wane ni gimoro amora mane watimo ne ginero mana luwo chik kendo manero mane dhi e yo makare. Ok ne wakale modeko nikech ne nitiere koda gi chungwa moro mopogore. Mano kweche ga magweche macho kod speaker mar County Assembly Migori Mheshimiwa Boaz Okoth live e chenro mari mar Rameny County. Mheshimiwa iwacho wachi mar ni speaker ne okobiro no senator ne okobiro mano bet kod assembly mondo mino chopi ne uluonge to okobiro koso ere kaka no okobiro jadong. Ne waluongo jotendwa ma Migori County te. Yes. Ng'ama no biro kanyo en mana Governor Okoth Obado. Yes. To gi former MP. Yes. Eddie Komonde Anyanga. Yes. Masani ni committee mar CDF as a director. Yes. MP steno kubiro. To mana nyaluongo no biro. Yan ng'ama no ora apology. Kech ng'ato to nyalo dicha diri. Yes. Honorable Jonet Mohammed. Yes. No apology. Yes. Dr. Pamela. No apology. The third person is supposed to be Nagin Jade. Yes, manor apology. Yes. To nioro ni luongo MPs te ma Migori County. Luongo gi te. King'iyo kamera ni tir kachiel kod senator gi governor te. Te. Mheshimiwa ipana ng'omiyo jogi okobiro to okoro ni okonyise kar ne okwadhi biro. Aparo ni mage momiyo natero gi jaga katero siasa Yes. ma Migori. Yes. Siasa ma Migori motam jogi kibiro. Aneno kamano nikech joma no apology wan go kanyakla. Yes. Ni ka ng'ato winjo luongo ni to wacho ne apology. Yes, yes. Well, the third member mane okawacho en Mheshimiwa Nyamita. Yes. Koro en Mheshimiwa Nyamita. Yes. Dr. Pamela To kod Junet. kod Junet Mohammed. Junet Mohammed. Mheshimiwa gima Koro modong' moko apology. Yes. To nyiso ni kata gima no atimo no
ne apgine ko chomo yo ne gin. Mheshimiwa, gima timre assembly en ginero ma thoro mulo mainyanya to senate nikech gine jogi eko ni custodians ma devolution nieri. Bende isepenjo kata miseloso koda gi senator mari penjo tang'o mino kichopo kata nang'o to bende osega address county assembly nyaka nene? Chien kanya sepenjo senator ni. Yes. Kome is gathering dust. To bende ka waluo chik mar county assemblies kata mana our standing orders. Yes. Angeni kata mana mar senate. One messages mago onego bedni kowachi ni next order messages onego bedni akuom senator kata onge. Kome nitie kacha permanent. Instead, yes, no address the assembly through the press and through public gathering. Noka pani mano miyo waluor kata chia. Kado miyo waluor mongeni onego wadonj kode oversight kanyakla. Yes. Kome ni kaja maonge ngama dichunge kata dichia. To be uloso maber munyalo tini tudruok gi kindi kod senator mari. Anaonge kode problem aloso msafari. Maonge ng'ikruok moro kata chiel. Anaonge kode ng'ikruok. Okay. Mheshimiwa, nyaka ne idonje county assembly ma Migori, nyaka bede nitiere gik moko ma samoro usebedo ka utimo in terms of oversight role maru e county assembly ma Migori. Bende nyalo wacho ni kama untiere ber, use oversight gimoro marach executive usebedo ka ulose? Wasetimo mang'eny. Yes. Kendo mang'eny bende mbele wa. Kendo anyalo koni ni nitie casualties mosehinyore nikech our oversight role. Oversight role tiende ni en menyo jo executive. Yes. Jok matiyo kaka waziri ka. Be gitiyo na maber. Yes. Be gitiyo na jok maber. Wasebet kwa menyo gi kendo waluongo. Kuonde ma wanyalo wacho ni losu geloso. Yes. Kuonde wanyalo koni ma to koro okochomo yo. To bende wakono governor ni timane kama akuom ng'anyo. To ok waling'. Gima ng'ato temo timo ma ok wanyal timo. Yes. En ni ok nomiwa rungu gi beti gi tong' okumba mondo wagore gi executive. Omiwa mana chik kende. Yes. Chik ni en constitution, chik ni en county government act, chik ni en marwa wuon ma governor assembly. Dana moro ne ni sani ten gima iwacho ni eri owinjo to kuwinja ahinya en ong'iyo gi noneno ka wuode ma Migosi Bwazo Koth ochung' kod assembly to giwacho ni gima kama timre telo mar governor bado kwadwa jatend migawo ma kama timo gima kama to kwadwa. Be usechopo kanyo mheshimiwa koso podi? Wasechopo mabor kane wache basari thagowa. Kane weche mang'eny thagowa mamoko kanyal wacho ka nikech gin e court. To wasedhi ma wachopo ir governor mwakone ni otim mama koko otimo matu watimo ka. To kendo yes, nitie kata casualties, yani jok ma osewinjo marach nikech telo mar kolo telo mar assembly manyiso governor ni ng'ati ni to koro ok wanene koko dware nikech samoro report auditor general kata report mar assembly koro neno ka ok ng'ama nyalo bedo corrected. Jatelo maru mar kaka assembly gi oversight 0 to 10 inyalo chopo kanyo? Ana aboro ewi apar. Mheshimiwa Speaker, jomoko neno ni ne county assembly Migori unene otanda achiel kod executive kendo chal ka gima lwet governor Zachary Okoth bado nitiere assembly. Bottom line koso oyo. Hold that thought. Live chendo mari mar Rameny County Mheshimiwa Boaz Okoth chendo ni eri mawe achi pachi maonge luoro onyisa ni Haron ponono ni kawuono eri ni nyalo ket county assembly Migori eratil to wantiere aboro ewi apar. Bende wacho ni Haron gima timore Migori County okwa mak rungu bende okwa kawo tong' madhi gore gi ng'ato to wago mbaka mos mondo miwa kod gieko maricho. Nitiere jomoko mosehinyore lwetwa e chung' koda ka gija piny. Mago duto te kwechena gin weche gieko mag speaker mar Migori County Assembly Mheshimiwa Boaz Okoth. Kawuono ne nayudo nyinge moro manyien ni Migori governor gi miujiza manyiso ni gieko duto mosebete. Wacho ni in gi miujiza. Bedo deputy speaker kachiel kod bedo governor bende. Mano duogo telo mar ariyo wachero ni eri odhi bedo governor ma Migori koso kodhi bedo kachiel to kod wacho ni gichiegni ahinya kod executive to kod moko mathoth live e Rameny County. Mana koni ni waduogo bang' nyere machuok kende.
Machiegni telo mari mar chendo mari mar Rameny County kaka nang'isi ne kacha no kwayo mondo mwakelo jotelo ma Migori, governor nwakelo mobet e komni eri, woman rep nwakelo mobet e komni eri, kawuono ni eri nwanyiso nobro manyo kairi speaker mar Migori County Assembly wasekelo Mheshimiwa Boaz Okoth e chendo mari mar Rameny County. Iwacho ne unendo tanda chiel to koda gi governor ma Migori ma gimoro amora ok nyal timore kapod intiere kom jaduong'. Gimoro amora nyalo timore ka kane kom. Yes. Nikech kora koni opogore gi kor governor. To at the end of the day watiyo kanyakla. We serve the people of Migori. Yes. Kore momiyo nawacho gima okalo cha. Ni ok en goruok. Yes. Goruok mose miyo governor wa osehinyore kinde ka kinde kar mondo miyo tim service ne jopiny. Mage jok mawacho gik miwinjo giwacho. Ma Migori en lwench nikech gima duong'. Yes. Ok en kata governor. Governor ok en waziri. Yes. Jok matimo gik maricho e kore kage emonengo wane. Nikech waneno kata Kenya ka gik maricho matimo go president matimo. Yes. Joge mokete tije matimo. Mano machiegni kode. Koro mage mwadiro. Yes. To kata governor kokoso be wadiro. Yes. Nikech mara mang'eny kipenjo e Migori waseluongo bura gi governor wuon mwakono ni joge gidhi marach kata ma timore marach kata in ok yandlo maber. Yes. Mae kako nengi tim. Jo Migori County Assembly ka ng'ato paro. Yes. Onge gimoro ni ng'ato miyo ng'ato pesa ni mondo iluka. Yes. Onge gima timo. Utimo gik moko gi pacho. Watimo gik moko kaka assembly. Migosi speaker. Kendo thothne wabet piny. Yes. To wang'iyo ni assembly onengo luyo mane mondo watim gigo. Ma kata wach BBI. Yes. Ok ne governor. Koro ing'e ni nyiwacho ni governor ochulo jo Migori ni kik kal. Yes. To wato ne wabet piny mowacho ni process nyaka tim. Makati penjo ja Migori County mora. Yes. Nowacho ni wadhi timo process. Governor Mado osebedo kawacho ni kage time ne gitimo maber to nitiere jomoko mayueyo tiendgi. In bende isewacho wach ni jaduong' ni time ne dhi kama kamaeri to nitiere jomoko mayueyo tiendu. Ang'o matimore e Migori? En siasa mar jotelo koso ang'o wuon matimore? Mamiyo samoro neno ka chalo ka joma nie telo magin samoro ng'ikruok moro bedo godo. Siasa ma wan go Migori matek. Yes. Ka kwariam kata kokaluongo ni ng'ato. Ng'ano bong'ere kata kapok awacho. En ni ng'ato dwaro loch ka ok dwa penjo jopiny kura. Odwa turo tie opponents. To odwa ketho nying opponents. To odwa tieko opponents. Mane e manyo ne loch. Awinje. To ok odwar kura ir japiny. Ong'e ni kura no ok doyud ir japiny. Mano komwa ni wuon. Mar governor. Mar governor. Yes. Mano ng'ama osedwaro governor ndalo gote. En mane tije. Tije en ni ok odwar opponents. The opponent emodwa no deal go. Ok odwa no odhi piny to kwaja piny kura ni miyo ya kura abatel ne nikech weche makamage nyalo kutero. Emosekelo koko Migori mangima. Yes. Nikech ineno. Yes. Sani kaka wawacho ni kata miyo weche manyo biro ni wagolo Obado. Yes. Ok inyal address members of the county assembly. Ok gi jok mofu. Akon ni assembly na nigi joma riek sasa. Ok inyal dhi rogo kacha ni assembly of Migori nyaka tim gini. You need to talk to them. Seche midwa wuoyo kodgi to komi ni e yot to idhi go kuko. To seche miketo ji yanyo ji all over. Seche miketo ji ni ji ok jo ODM. Yes. To jok ma ok jo ODM kito ODM ndani inirogo gi kuma intie chalo joge matimo spana work mar ODM. In wuod dala jaduong' bise lwacho ni dala ka eri koko ng'enye. Aluis baba gi mama mondo waket kuromo as leaders ma Migori. Be usero? Mama gi baba giluongo kamano. Yes. Tanyalo koni ni asetimo mano. Romo poko romo waketo romo mbele. Yes. Asemanyogi. Asekonogi. Kaka mama nowuoyo maler aliendo wigo. Yes. Ni omen piny. Omen janeko, omen jachien, omen ng'ama ber, omen pastor, omen ng'ama. Koro en ema nyaka oketi ji piny. Yes. Kaka ja Migori. Nyocha asenene mowacho maber ni odhi keto Migori piny. Odhi keto kwe. Odhi keto kwe, koro kwe no. Ing'e ni kwe bet kuom joma oyie kwe. Koro kwe no. Yes. Wabro bet ni luoro ma wan go gi mama. Okay. To osetemo ndi. Yes.
kika gikanyo osetemo en owuon osetemo kabisa. Mama osetemo ni mondo mi iket kwe kendo gisebedo piny kaka county assembly ma Migori kod jo Migori county te to wacho ni Haron sasa mwatemo mondo mi wadhiyo to nitiere jomoko mamako tiendwa mondo mi chak duogwa chien. En ang'o en gima inyalo goyo mbaka koso bende achiel kuom yie kuma nyako goyo mbaka en tikit telnero ma Mheshimiwa Boaz Okoth osekelo Migori county achiel kuom counties geko mosebedo ka nitiere koda gi kwe mana chieng' moro achiel mane nitiere lwenje gi kuma nogore assembly jaduong' ka indi ogol governor kar kae nyaka jomoko notur lwetgi kaachiel to koda ka gi lek mare mar tok 2022 ebiro bet ni pod nitiere odhuro manyo kom mar speaker chiko tami koso yie ni odhi we siasa koso nitiere koda gi lek moro mbele. Mheshimiwa chunya ok dwani mondo mi amigo kaka poch gi pak nikech nitiere kok achiel mono chose neno lakini kwacho county assemblies mosebedo koda gi kwe Migori county en achiel kuom gi telo mari en telo mani MC moloso to inyone lo kose en telo maber moketo lwasi makoro koko bedo maonge. Migori county assembly Yes. kata dang ingi county assemblies mamoko but ni nominated or elected you are treated equally. But ni Jakuria, Ijaluo, what treat ya chia, but ni Jabaluya Katana, but ni Jaford Kenya, was a bit Kamano Makata Kombe Mawano. Kidwange, you no year as a Shimakunga down 2013 Kapukna Duko, ODM, Nigation Mawa, Yaka Duarako, no year deputy speaker to ODM Manupungo. Koro wasebet gi kweno. Yes. Gima neno nen gima kisungu luongo ni spontaneous. Gima bogo ji tumata. Yes. Ka ji nong'e ni ne wagolo deputy speaker. Yes. To chako bet kacha. Obet nade. Nikech ne en gi kotola ne moro ma ibe noswayo fuka. Yes. To okolandi nikech ng'ama nonengo pronounce gino ne en speaker. Yes. Kata speaker then. Okay. Manyalo bet deputy speaker. Kata mana members of speakers panel malando ni yao court order ni ka koro wach koro ji to po mana ni ng'ate cha koro gi woro tango mo setimore Odonjo gi yo man wuok kanyo koro e laro gik moko cha. Yes. Ema koro nokelo gino gima thin en gima osetimore kacha mane podi ok no gima chan ji oboka tango kaka dang idonji e ot tiyudo ni Harun obet e odwa ka aka obet e kom speak ma to bet na. Mheshimiwa nitiere gik machalo kaka achini kaka county assembly mari osetiyo gigo ko menyalo kwan menyalo chwe lwedo masaboro ng'ano wacho ni kupogore koda gi kwe masaboro sekendo be nitiere gik moko mosekalo kata na bills moko be mosetimo makare e county assembly mari koro ka ketie yo machuok. Yes. Health, agriculture gik ma timore e county ka mago gik ma wan go osekalo bills malaro pratik wan mbele kabisa kendo policies wasekalo gi regulation wadhi mbele kaka sadhi ting'eyo ni kaka ng'eyo county government ochakore samoro chien kacha ne south wadhiye kapok wang'eyo ni gini kore na gik mage manie mateto to sani Migori County Assembly Yes. is very busy with passing of those bills. Inyalo kwano kada mana bills adek kene mochuna inyalo sekalo? Yeah, anyalo kwano. Yes. Bills ma osekalo gi ng'enyo gi abich. Ano mo kwana adek kene mapek. Wan gi Migori County Assembly Trade Development. Yes. Credit. Yes. Kaka inyalo mi jo ala credit. Migori County Trade and Marketing Act. Mano regulate markets. Fisheries and agriculture, ng'eni fisheries beni butwa ka wang'eyo kaka onego bills monego otim tax waiver bill ng'ama wanyalo waive ne tax e piny ka Health Services Act wan go Transport and Parking Bill ma koro keto gine i Migori koro ne opong' kabisa ma ji kaka kalo onge to mago ne waseloso mwaketo ni jolori unu bet kacha. Yes. Bet kacha magi mwati. Ma in terms of bills making hiyo ikwana tamalo nono nyaka pari nyalo chopedi. Awacho ni okay fine. Ikete in terms of percentage. Yes. Mano kalore gi time wasebet go. Yes.
to anyalo kata miyola 60%. 60% kalore koda ka bills gi kumwasekalo nyaka ne wachake nyaka jop sani eri molo chutho ma ogid magiko mapeke ne momulo ngima mar japiny live e chenro mari mar Rameny County Mheshimiwa Speaker mar County Assembly ma Migori Moluor Boaz Okoth 2022 lek mari jaduong' idhiwe siasa iduogo chung' kende MCA kosa ng'ati mbro jaduong' Kadok chung' MCA manok pede taja Kenya. Kidok chung' MCA taja Kenya. Aja Kenya. Nani? Nikech kane gisegola to giketa masudo mbele nyaka kuma gik. Yes. Kachaka dok to koro ok danga bed na maber. Aseti county mzima. Yes. Chako kaka MCA. Yes. Mabet acting. Koro adwa dhi dwaro governor. Idhi manyo kom mar governor. Adwa dhi manyo kom mar governor. 2022. Nikech Migori asetiyo ne koro Migori mangima asetiyo ne koro higa boro. Yes. Higa boro no kaka speaker. Awene speaker moro bindo tea. Aba sudi poda tin. 2022 inie debe. Anie debe. Ang'o marach nya Migori michung' mira the fix? Onge gimaracha ahinya Migori mera the fix. Nikech richo ma Migori duo mana kuom jujugi moko mok wiye kwe. To tikte watiyo. Koro eyo tachiel. Yes. Emwadwa ni wawil kom. Yes. Nika kuri woke kom to koro asodi gika. Okay. Ibine kumimanyo. Party mbiro godo? ODM. ODM. Yes. 2022 inie debe. Na winjo ka ja ODM mora sine member wacho ni an miujisa. Yes. Governor. Yes. No wache makare. Jomoko ne paro ni no wang'o iya. Yes. To no wache makare. En miujisa diye abe na wache. Yes. Nikech iwacho ga ni ok onyal tabia dhi. Yes. Koro kata mana mano bende dhi nyalo. Adhi nyalo nikech achake gi miujisa MCA. Yes. E Agano. Yes. Miujisa Deputy Governor. Deputy Speaker. Yes, yes. Miujisa Acting Speaker. Yes. Miujisa Speaker na Mose dwar golo bende mopoko golo. Ma opoko. Yeah. Miujisa Governor 2022. Abiro chwoe kama. Chako ka en miujiza MCA kad party madonyo godo mar Agano, obedo miujiza Acting Deputy Speaker, obedo miujiza Speaker, obedo miujiza Acting Speaker. Asani eri bende koro odhi bedo miujiza Governor. Mano ken wach na mano wach mocha koda kagi Mheshimiwa Boaz Okoth, Speaker mar County Assembly ma Migori. Jaduong' aluoro chir mar jaduong'. Notwithstanding ni koro kuma donje gi miujisa Agano cha. Yes. Sane ja ODM. Sani ni ja ODM party. ODM. Yes. Nitie jok moko mane ni gin horses. Yes. Giluonga ni miujisa punda. Yes. Koro gima ler ni miujisa pod dhi matimore. Miujiza pod dhi matimore. Ma is the fifth governor. Ma is the second governor of Migori County. Wach mana kinyo kamera ntir jaduong'. Kamane kaka wache. Kamane kaka wache. Koro gin ka pod ging'iyo miujisa. Yes. Ni punda icha to gin horses. Yes. Sawa bila horses. To japiny. Yes. Dhi chiwo gino kumonego bedi. Ng'awa ma ong'eyo seche moko kawuono iri Ludo TV wabedo koda gi governor mar ariyo madhi kawo tich bang' sirikal, Governor Zachary Okoth Obado ochopo 2022. An mondo wachi en kwayo no hayo maber jogo duto madhi manyo community kachiel koda gain speaker mondo mi nyalo bedo governor miluongo ni miujiza governor. Erokamano jaduong' kuom loso thuolo mari mondo mi walosi e chenro ni eri mar Rameny County. Chako dogo time kendo chieng' machielo. Nyinga en Haron Otieno. Erokamano ji duto te momo chenro eri obedo kare kochakore koda kagi Dan kachiel koda kagi Dan ja kamera to koda kagi Senior Zero mano chungo chigik ma production kachiel to koda gi head of technical. Nyinga en Haron Otieno. Chako dogo time chieng' machielo. Ludo TV gini en marwa. Go tije do. Erokamano ahinya.